Kaka jodolo kusepimo gini, ang'e ni jong'anyo nodonjo mobiro nyaka e kanisa mari mar All Saints kendo nukonyogi. Ang'o miyo sirikal oba nyong'? Ang'o ma gitimo marach ma onego obed e agenda ni ka koro ji obet piny ni ji wuoyo? Wach mokwongo en ma, wach mar ariyo en ma, ere kama gibaye nyong'? Trevor, kaachiel gi nyikwa Ramogi, Gik ma oba nyong' e sirikal ni turi. Gin gik moko tweta ma kwachako kwano to aparo ni saa auchiel biro romonwa ka. To anyalo wacho manok kuomgi ka ok ayar ahinya. Mokuongo en wach mar kaka itiyo kod osuru ma ja Kenya chulo ma waluongo gi dho liech ni expenditure. Mbaka duto ma sirikal oketowago ma od bura oketowago, mbaka duto ma executive lieko kendo dwa ni mondo wago, gin mbaka mar kaka ichoko pesa kendo pesa donjo. Sirikal ok dwar yawonwa twak ni ere kaka itiyo kod mwanduwa. Uh, ineno matokni madongo dongo ma ji riembo, ineno allowances madongo dongo ma ji yako, ineno positions madongo dongo ma gi create ma ok ok ni ok, ok, ok ni kata chik moko obanyong kod chik. Kigo machiemo tineno kata mana Kidhi e sirikandewagi, king'iyo commissions manitiere, gihingo kargi. Moko nuoyo nyaka tije ma jomoko onego bed ni timo. Kidhi e apises kaka public service, iyudo ka dhano ndiki dabal ma onge kata korgi. Mokwongo en mano. Mar ariyo en wach ma wawacho ni um, wach ma wawacho ni um, representation. Ka wang'iyo Tich ma od bura tiyo kawuono en tich mombekni mobet kod siandane maonge kore. Nye waneno kaka jood bura nyonyiew. Nitiere kata twak mosewuok gi evidence ni ochulgi million 200 200 ng'ato ng'ato mondo idhi go yes. Omiyo onego wang'i ni to od bura nikod thuolo mane e nyayo twak e pinywa ka niendi. Trevor, nyaka wawuo kuom weche mar pogo mwandu e kenjwa ka. Mwandu mwa ma, waluongo ni kek, kek ni, kuon ni kotoke e mesa, gima timore kawuono en ni oganda manok kende emipogo to dhi yudo kuon ni endi. In fact, lweny ma wago e kenjwa kae en lweny mar kaka ipogo uh, mwandu ma wayudo. Omiyo nyaka wabed kod thuolo maber. Nitiere kata mana jotenda bishops na motelona kata Luo Nyanza wa kacha kata gi josiasa wa ma Luo Nyanza, kigo kodgi mbaka to iwacho ni niya, sani ka idhi kata e od bura kata e chenro mar loso budget, mwandu itero Central Kenya, mwandu itero Rift Valley. Kagima Nyanza wan ok wachokga, ok wagol osuru. Kidhi kwayo kata mana ni mondo ondikni ji, Tiko ni no ok igo kura ne sirikandni omiyo ok nyal miyi. Nya wuoyo gi jaod bura moro thurwa to koni notame kata mana e mwandu mar loso nderni mwaluongo ni special roads. Kidhi kaka Kikuyu constituency tiyudo ni gin omigi budget mar bilion 1.4 mar loso special roads. Kidhi kuonde machalo kaka constituencies mag onagi gin gi zero allocation. Omiyo Trevor, nyaka wago mbaka kaka ipogo mwandu mar Kenya ni. Kok wago mbaka no, mwaketo ling'any mar kaka mano timore, to pod ok wadhi loso weche. To waseneno chenro mang'eny ma